tumepata mboga, tumepanda chakula mbalimbali. At the same time, hii maji ina serve na the community, the primary side of it. We want to welcome all our partners that we partner together in this endeavor. We realize that most parts of West Pokot is actually arid and semi-arid. Thank you, VI. Thank you, Kenya Scouts. This project, maybe in your objectives, might look small, but with us, we see it as a big project. It will make a tremendous impact. Luoro nitie ni thoth lai mag somo mag STEM nyalo ruombore piny, poni piny owacho konywando teko e gero gige jiwo kit somono, ahinya to mag lwedo, lony mar science e skunde mag primar. Judith Omondi miyowa lipot ma jopuonjre 2 duto man kod lek mar bedo laktache pacho ka kale, kachiel somo Nyamira Primary to moro ni Happyland e buore Nairobi. Sa 12 okinyi mang'ich walimo dala matin, kama wayudie nyathi manyako ma ja grade mar 9 e skund primar ma Nyamira, Deborah Bosibori. Bosibori omondo timo tich mane omiye mar timo dala kapok odhi e skul. Bang'e orungi kalie iye, kendo achiel kachiel wanyono kode nyaka e kare mar somo. Bosibori ni kod lek mar bedo laktar, kendo kata e klas jopuonji yango ni en kod nyalo. CBE kata kamano koni rieko mar buk, owinjo riwre kod neno teko mar japuonjre achiny, maelo Bosibori owinjo bedie kar timo nonro mar science, gino maonge e skul ni. Ningependa kupasiu career pathway ya STEM, ili niwe daktari. Kuna textbooks za kusomea kitu yenye hatuna ni laboratory ya kufanyia hizo experiment. So hatuna laboratory ya kufanyia experiment, hadi inabidi tuende kwa shule za jirani kwenda kufanyia hizo experiment. Maja puonjre makata lekne maduong' ni nyalo duono bang' grade mar 9 kaluwore gi chal mar nyalo mar jonyuol. Hata nikimaliza mtihani yangu nikifanya mtihani yangu ya grade 9 vizuri na nite shule mzuri, wazazi wangu hawatakuwa na uwezo wa kunichukua shule ambayo nitaita, kwa sababu alifanya mtihani yake ya grade 9 akaitwa shule mzuri, lakini wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kumchukua katika shule, ikabidi wamchukue katika shule iliyo ambayo ni day school. Wawuok Nyamira kendo walimo skul machielo Happyland Nairobi ka wayudo japuonjre mana manyako kendo man kod lek machal kod mar Bosibori. Kata kaka ochano wuoth, nyisi ni ma japuonjre ma oseyudo rieko mar neno kendo yiero gino ma odwaro e paw laktar, oseng'eyo ni odwa bedo laktar mar thieth mar adundo kod ringo mar remo. Ma nenore nikech skundni ni kod masinde duto manyalo lombo japuonjre mar yiero gino ma odwaro. E lai mar STEM, somo mag physics ne japuonjre manyalo gombo bedo midusa, nenore ayanga ne japuonjre manyalo gombo timo biology, kod lony manyasani duto gitimo achiny kendo achiel kachiel. I'm so passionate about being in the STEM pathway. I'm about to feature in medicine. My dream career is to become a cardiologist. I'm burning the midnight oil and working tirelessly to achieve my goal to become the best cardiologist in Kenya. Happyland is a school that has helped me grow in different ways. Example, our lab, which has helped me experiment and investigate different things that our trained teachers teach us in class. Koro jolony yango ni STEM, pod nitie midhiero kata ne jopuonjre manyalo gombo bedo makanika, midusa kod jolony loso stima, gino ma owinjo rangi. It's quite critical, I would say, that we actually do a reality check and go back and equip our runners, help them to be exposed to all the choices, especially in STEM and the technical subjects, more specifically. And we have a center at Gravity where we have actuaries, and we are showing that actually it is doable. You don't need big workshops. You need just the locally available materials. You can improvise and be able to help the learners. Duto magi yango ni dwaro omenda. Owinjore wa focus part of CDF money mondo wang'iew go gik moko mag equipment, mag laboratories, mag workshop,
those kind of thing mabro konyo nyithindogi. To kidhi e village magi onge, koro sometime we would really anyalo kwayo wabunge magwa ni giket pesa moko gichak gi some model schools. Ginyalo keto some model schools, so giketo kata laboratory mar computer, kata laboratory mag teche gi electricity, kata workshop mag mechanical things, a model school gichago kamano. Migao mar somo ne owinjo chak gero kuonde timo nonro mag science 1,200 e skunde mag primary pacho kama ngima. Chenro manyaka sani ok losie kendo pok ochakore pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Gilipot ma Judith Omondi no wakawyo mar ariyo e migago ka waduogo wabro kelo ni mathoth.